midwaro mar bedo commissioner. Iwinja? Tadwa chaka penje to gi joma moko mapingo. Ni to chik mar yiero IBC be owacho ni ka watni moro nitie, nikech we are related to everybody somehow. Ka watni moro nitiere ma jasiasa to kik itim application. To kama poni mano onge, ka poni mano onge, to dago ni jakom PPA gi luoro mang'eny gi bolruok ni Asanur en ja Kenya commit qualifications go. Wawe kik watam ja Kenya mora mora mo meet qualifications makatibu yiene mar compete fairly through a process mondo yudi lemo mora mora Kenya ka. Ine Obuya ka koro wadhi kodi yiero ting'eni ng'ama dhi ng'ado buchwa en owadwa. Ng'eno owadwa ni osewacho ka. Owadwa ni osewacho ka nitie gimiluongo ni precedences manosebedo set. Ni chien kacha ne giyiero Kivitu. Chien kacha ne giyiero Swago. You understand? To still meaning there is independence. Makata ka Obuya ne abedo